Komiti mar od bura marango weche maoko nodonje tielo mar ariyo mar dawo ji mogwel ne lemo mag bedo jambetre pinje maoko mayande ogwel gi jatend piny Kenya William Ruto juma mokalo. E nyim komiti moko kuom gi ne dhogi omoko bang' duol makedo kod mibadhi e pacho ka EACC rem puodho nyingegi kaluwore kod chilo moko mag mibadhi ma mieno gi. Jafwambo mar Walter Nyambaga nolo wachno kendo kono ripodno e yo machal kod ma. E nyim komiti mar od bura mochung'ne weche maoko otobedo maliet ne George Makago e kinde mane dayo dhoge ne lemo mar bedo jambetre mar Kenya e piny Djibouti. So does that qualify you to... Komiti no yango ne Makago ni duol makende mibadhi EACC orem podho nyinge kaluwore kod mibadhi moro mane omiene kinde mane en jata tije e bad migawo mochung'ne chenro mag nembe e ka mibadhi weche mag nyiepo mag mwandu moko ne miene. This is a letter that we received from Ethics and Anti-Corruption Commission. It says that further, the commission is currently progressing an inquiry where Mr. George Makagoye of ID number 352598 is mentioned in a matter involving alleged irregular payment of legal fees to a law firm by Kenya Maritime Authority. The procurement of this service was taken very urgently. I called the procurement, I called the accounts, and I called the corporate secretary together and asked them, what is it that can prevent us from paying these people? Firstly, the invoice was for 4.4 million. However, there was a rejoinder on something which they call determination through the court with interest, which was now coming to 5.2 million. Inyim kamitino nyawadgi Joyce Kasimwa okete tago maliet ka bende en kod lony mopuch mar bedo jambetre mar Kenya e piny Angola e kama kamitino koni Kenya kod Angola onge kod ndeke madonje pinje ariyogo nyalodia. We should be alive to the fact that there are no direct flights from Angola to Kenya or Kenya to Angola as we speak. And the two countries have been urged to finalize discussions on the reinstatement of direct flights between Kenya and Angola. An option would be for the two airlines to code share so that we can get the direct flights going as soon as possible. I think right now it is only Ethiopian Airlines is doing the direct flights. E witudruok mar Kenya kod piny Somalia, ringi kubai mogwel lemo mar bedo jambetre mar Kenya piny Somalia, oko ne kamitno ni en kod ting mar bero lwasi mar arita kwe e kinde Kenya kod Somalia, kanyakla kod yaro hala mar mira, ma pinje ariyogo keto nyime kata doko ni rochruok mar arita kwe, rocho ng'iye kind pinjego. Kenya and Somalia could be the biggest trade partners, but there are major obstacles. For example, the border is officially closed. If we withdraw these officers from Somalia, how will be Somalia itself? Also, Somalia itself will be safe, and even Kenya itself will be safe. So, Walter Nyambaga, Ramogi TV. Jagoro mungiro re migawo mar